Pero kama nanya Ramogi kuom kete RamogiTV utino machielo rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag oimore mana kai RamogiTV kama wakolo ni mopogore mag utingo weche mag ng'anyo mag lakteche masira mar apaya kaachiel kod mamoko mathoth nyako Ramogi kaka wuone en chieng' mar tich ariyo bende wan kod chenro mar ng'e gwenge wa kaka wuono wang'io kogweno British kamoro moro maintie rwakini machiegni mokwongo wayudo thuond weche. They are all immediate family members, and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Familia moro yuago wedegi auchiel manyotho e masira mar apaya e kinde ma kwan ji ma otho e masira ariyo mag ndara manyotimore nyoro ochopo ji 12. Doctors bogomo kila kitu onge abeto standard aonge kaka nyalo timo. It breaks our hearts when we see Kenyans going to hospitals and not getting the care that they deserve. Jotuo medo winjo matek ka ng'anyo mar jochiw thieth onyono dichieng' mar 20. Lakini katika pilika hizi kunaonekana kuna majambazi ambao walikuja wakakaa wakachora na wakaamua kwamba watakuja kutanjirika kwa njia hii. Nonro e wimbolea mabandi adhi nyime ka josiasa gi jotelo moko mag sirikal gin moko kuom mago ma itudogo halano. Ramogi kama nainya Wilson Ochuka en jaloko mara odhiambo makawuone weche manyien mag oimore kamoro amora maintie bed thuolo mar diko na kendo mia pachi namba en 360 kata mane Facebook RamogiTV Kenya kaachiel kod mbui marwa mar X @RamogiTV KE YouTube en wantiere achiel kachiel nyako Ramogi e otieno ni ka opo ni subscribe en RamogiTV Kenya bende kamoro amora maintie ne luowa e YouTube marwa manyieno mondo yud weche manyien achiel kachiel kinde duto e RamogiTV. Nyinga en George Bati. Litigi kuyo kwa anyuola moro Pipeline kaunti ma Nakuru tok wito ji auchiel masira marach mar apaya manyotimore mlima Q Salama apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Masira no manyotimore otieno kar saa 3 noweyo ka ji 11 otho ka jomoko nyoyudo hinyruok. Simfrus Okinda leronwa sigand moko kuom jogo manyoto nye masira no kod anyuola mag joma masira no nyojuko. Ekadak ma Pipeline County ma Nakuru waromo kod an jenga wat jauchiel manyawito ngimagi e masira manyotimre mlima Q Salama e county ma Makueni mana paya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Jenga lero na jauchiel gi nyorek ni wuoth kowuok Mombasa kochomo Nakuru. We were from Mombasa. We had gone for the Easter holidays to my aunt's place, and so on coming back, one of the cars that we had collided with a trailer. And it was a head-on collision. Anyuola gino idho nyamburko dek mane luore machiegni e kinde mana achiel kuom nyamburko matingo ji 14 mane rik gi kombo notuomore rigiri kod lori. Jenga wacho ni ji duto 14 mane nitiere i bas no ne gin wedegi moko machiegni moko mabocho. They are all immediate family members, and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Kuom anyuola biro manyotonye masirano 4 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Makindu ka dek modong' thiedhore Nakuru. Jauchiel manotho oting'o dichuo, miyo kod nyithindo 4. Peter Msao lero ni kata obedo ni nyo entiere achiel kuom nyamburko manyo masirano juko okopar malong'o gima nyotimore. So nisikia tu pap, sikuelewa ni gari gani ndio imegongana, ni gari imegonga ingine. I was so confused because hata lori yetu iliroro, mimi nilijipata chini ya lori. Hamisi nyori kriembo lori koidho got mos e samani lori moro biro mautuome. Huyu jamaa ka lose control na ikakuja ikanifuata mimi. So ikakuja mimi sasa venye nimeiona hivyo nikajaribu kuyepa, lakini speed yangu ilikuwa chini. Jodak elura marapaya maduong' ma wuok Nairobi kochomo Mombasa koro ywak ne sirikal mondo yarapaya no magi wacho ni dinya ahinya kata obedo ni nyamburko mathoth luwo yorno pile ka pile. Simfrus Okinda, RamogiTV.
Kapod wane motende kod weche mag maseche mag apaya na nyuola mar japuonjre ma Chavakali manyotho e masira mar apaya e roundabout ma Mamboleo Kisumu oseoten skundno kuom weyo thuolo jopuonjre ni dhi pacho e seche mag otieno. Familia no wacho ni jonyuol nyok oyiere gi tend sikul ni igonyo jopuonjre e otieno. Familia no mar Joseph Madilu ma jahigni 17 wacho ni giyudo ripot e wi tho mar wuodgi no kokalo e yor tudruok mar mbui. Ywak machielo en rem mar sikul ma Chavakali chiwo ripot makare ne jonyuol e wi masirano. Kwa WhatsApp niko na 5 am kuna watu walikuwa wanasema basi imefika, my son is here, so nikaanza kusema hope 6 am 6:45 basi bado zinaingia, wazazi bado wanapokea watoto wao pale easy coach, na nikajiuliza kwani wangu afiki? Ndio nikaanza sasa kuuliza mbona wangu hajafika. Nikiuliza one of the teachers mwenye alikuwa anasema alikuwa on site when the accident happened, ananiambia wale ambao walipata minor injuries walipewa ruhusa wapigie wazazi wao wawaambie usiwe na wasiwasi, niko hospitalini, niko sawa. For us and as parents, we have very many questions. Very many questions about everything that has happened. As we wait to receive the body, first, it's not clear why we have not gotten that. We have to look for the information ourselves through and through. Jotuo medo yudo hinyruok e ute mag thieth mag piny owacho e kinde ma ng'anyo mar lakteche tieko juma mar 3 e pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar KMPDU pod onyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo e kinde ma riwruoge mamoko bende medo riwore e ng'anyono. Odiechieng' ma kiny, riwruok machielo mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers bende chako ng'anyo e pacho ka mangima. Ma japuonjre ma jahiga 15 Josephine Atieno ma osebedo ka yudo thieth e osiptal moro mar ji giwegi e kaunti ma Homa Bay, kama nyaka sani ok onyal dhi nyime gi thieth kaluwore gi tuo ma oyudego, ma jolony ne yudore mane osiptal mar Russia kod Kenyatta National Hospital. Jonyuol Josephine nyaka sani koro kia kaka gitim nikech ng'anyo mar lakteche e ute thieth mag piny owacho. Gisani osekawo juma achiel to kano pime noyud ni en gi heart problem. Koro wapono no ko golwa sani ni wadhi Russia Kisumu. Abedo standard nikech kaluwore gi doctors bogomo kila kitu onge, abedo standard, aonge kaka nyalo timo. Akwayo ng'ata manyalo konya e chenro mantie go ni oyo konya mondo ayud kaka thiedho nyathini. Lit mar mama en neno ni kamoro ngima nyathine nyalo rochore poni ng'anyo odhi nyime. Akwayo jatenda kamoro amora ma entie ni koyie to konya nyathina ni endi oyud ngima. Nyathi en mar ng'ata ng'ata, ok en mara kende. Kata kiny be nokony ng'ama machielo. Ini pok onyono skul. Jowete ne dhi skul en tie. En bende ka Nyasaye oyie oyude ngima mondo next time kochango to odhi e skul kaka jomamoko bende dhi. Ma ok opogore kod counties mamoko kaka Machakos, jotuo duok pacho e ute thieth mag piny owacho, kendo maling'ling' yango ni onge jatuo ma ohewre ma iye ketie kar nindo mar jotuo. Kata kamano, moko kuom jotuo e kaunti ma Nakuru madhi e klinik mag tuo kansa ne oduoknegi geno e hospital ma Nakuru Referral Hospital. Huku leo hakuna watu kwa sababu wengi wanakuja wanarudishwa kwa sababu hakuna daktari, lakini sasa hizo services kama ya kimo na radio zinaendelea vizuri. Maybe sasa kuona daktari wenye wameshatumwa labda kama CT scan, hakuna daktari wa kusoma hizo results ndio waandikiwe maybe date ya kuanza kimo. So I think kama hizo ndio zimekuwa affected. Kisumu, ng'anyo maduong' ne obagi kod riwruok mar KMPDU ma jotendgi bende ne orome kaunti ma Nairobi, kendo pod onyono piny ni ng'anyo pod dhi nyime. Okwamor ni patients suffer, but we want the government to be accountable. They do not know how to handle labor disputes. We can negotiate, we can have strikes, we can protest. All these are legal ways of engaging your employer, and therefore those threats are illegal. It breaks our hearts when we see Kenyans going to hospitals and not getting the care that they deserve. And as a union, we don't use our strikes or human lives
as bargaining chips. I've seen Ministry of Health having no plan to resolve these matters. We have seen the county governments just running helter-skelter and doing politicking with this issue. Where this matter has reached, it is him who is to protect the Constitution. And in Article 43 of the Constitution is the one where every Kenyan has a right to access health care. Ka opogore kod riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers, mang'anyo margi ni odiochieng' mar ariyo, odiochieng' makiny riwruok machielo mar jolony tayo laboratory mag osiptende, Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, bende chako ng'anyo margi e pacho kama ngima. E odiochieng' mar 20 mar ng'anyo mar lakteche gi twak ma osebedo ka ok nyag olemo e pacho ka, odiochieng' makiny migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar lakteche romo e doho kendo mar neno ka midhiero mag-gi nyalo rumo. Judith Omondi, RamogiTV, Nairobi. Wane motene kod weche mag thieth nyakoro Ramogi mapod wantiere koro me ywaruok kaachiel kod weche migolo koni gi kocha medore e kinde ma sirikal oloso to bang'e riwruok mar KMPDU bende oloso. Piny owacho onyiso riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU mondo mi ochung ng'anyo madhi nyime ni mar nitie singo gi okenge ma oseketi mag loyo dwachgi. Ywak mar sirikal en ni lakteche owinjore oluw chik mar doho mane goyo marufuku ng'anyo margi. Milome ma ochiw gi jatend jotije sirikal Felix Koskei oyango okenge ma sirikal mamalo keto kokalo e lalruok mane obagi e kind riwruog lakteche go kod bede migepe mag sirikal. Milome no yango ni sirikal oseketo chenro mar chulo gope mag osara mosenyuolore e bwo winjruok mar CBA mano chako tiyo higa mar 2017 2021. Bende Koskei olero ni sirikal oketo tenge bajet mar siling bilion 2.4 ne ndiko jopuonjre ma otieko tiegruok e weche mag thieth e hik omenda mag 2023-2024 kaluwore kod dwaro mar duol ma chano osara mag jotich sirikal SRC. Sirikal mamalo bende ochiwo singruok mar chiwo hola maonge nyenyo ne somb joma dwa medo tiegruok margi rang'iny mar tok digri mokwongo e weche mag thieth. Kopogore gi mano, Koskei bende okone sirikande mag counties bende timo korka korgi mar loyo dwach jochiw thieth go makoro sani ni e ng'anyo. Nyakoro Ramogi mana kapok gweno mwonyo wang' kal to riwruok mar KMPDU kokalo kuom jakom margi Abidan Mwachi bende koro ndiko kagiwacho ni oboke mogol gi sirikal no okoluwore e yo matir gi dwaro mar lakteche. Bende giwacho ni Koskei badhore kendo chal ka gima sirikal tugo kodgi tuk paka goyieyo kendo en gima ok gibi yie machiegni. Giwacho ni sirikal owe badhore kendo nyaka ne ni giketo tim winjruok manobedo kata winjruok makanyakla manobedo miluongo ni CBA e higa mar 2017 maonge mendni mora mora. Mago gin weche mamedo wuok nyakoro Ramogi, omiyo pod en ywaruok e kind sirikal kod riwruok mar jochiw thieth kata bende sirikal oyango ni nitiere singo moko magiketo kod okenge magidwa ni mondo ti godo en ni lakteche oweyo ng'anyo kendo odok e tich. Kawasudo wawere kod mago mag thieth wadonje mag mbolea. Komiti mar od bura mar Senate ma ochung' ne weche mag pur dhi chako romo kod jopur mane onyiewo mbolea mabandi juma manyien. Komiti no bende dhi dayo dho apisas mag KEBS Nema kon wuod kambi mar kunyo kit mula moro ma otisi ni diatomite e gwenge ma Kariandusi Joe Kariuki ewi wach uso mbolea mabandia. Komiti no tudo Joe Kariuki kod mibadhi mar uso ne jopur diatomite ni mbolea. Bende ne gikwayo janon buge mag sirikal Nancy Gadhungu mondo mi ochak nonro moyiedhi ewi mbolea mabandia. Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachni. Mbolea mabandia mawachore ni osebedo ka iuso ne jopur okawo okang' machielo bang' komiti mar od bura mar Senate mochung' ne pur singo mar chako timo nonro ewi wach makamano juma manyien. Komitino ma otelne kod seneta ma Kirinyaga James Murango oyango ni gichano limo jopur mane onyiewo mbolea mabandia e gwengegi kochakre chieng' tich ang'wen juma manyien mar winjo pachgi. Tunawalika maseneta wote ifikapo tarehe 10. Tunawaalika wale wote wahusika. Na barua tunazoandika nimepeana mwelekeo, nikasema isiwe ni barua tu ambayo ni nyepesi kama ya mapenzi. Lazima mtu akuje katika ikamati. Kutumia lugha ambayo ni nyepesi kupembelezana, hiyo nayo tutafanya sahihi. Kama haji aseme haji. Kagiloso e kinde romo kod jofwambo mane ogolo maling'ling ewi wach mar uso mbolea mabandia, jokanyo mag komitino oseyo bad migawo mar KEBS kuom nindo e tich kaachiel kod tudore kod ongoke e uso ne jopur mbolea mabandia. National Cereals and Produce Board Chair NCPB
must be called out, because when they approve the sale of such what we have seen, like Mavuno, like the one that we have seen, they are being labeled organic fertilizer. But now they are saying it is soil booster. So they are confusing farmers much more, Chair. What's the role of KEBS? You know, all these bags are KEBS labeled. How does KEBS control its labeling, its packaging? Does it mean it is part of the collusion? If this thing has been going on for almost 2 years, and the government institutions, government agencies are also involved, what are we saying? Kenyans are not safe. Chair, I repeat, Kenyans are not safe. Senators dwaro mondo janon buge sirikal Nancy Gathungu ochak timo nonro moyiedhi ewi mbolea mabandia mosebedo ka iuso ne jopur. I don't know whether we'll use the government chemist or any other independent chemist so that we get independent opinions. Senators bende dwaro mondo sirikal otim nonro malong'o ne wuon kambi loso kit mula moro mar diatomite miluongo ni Jo Karaoke mawachore ni osebedo kamiyo jopur kit mula mar diatomite ni mbolea. But the fact that you are selling diatomite and passing it off as organic fertilizer, then that's a serious crime. Nafikiria mtu ambaye alikuwa anaitwa Jo Karaoke pale alienda akatengeneza mipango yake pia sambamba na National Cereals Produce Board. Fertilizer anajua inapelekwa pale na yeye anakuja anapeleka, kwa sababu anasema hana kandarasi yoyote ya serikali. Lakini mbolea yake, udongo yake, kwa sababu sio mbolea, ilikuwa inapatikana NCPB. Pia ni kama alikuwa ameweka pale pia marketing agents. Ukija pale unaambiwa hii ndio nzuri, unachukua udongo. John Alanamu jafwambo mane oyango malingling ewi wach mar uso mbolea mabandia onyiso komitino nitiere josiasa mane otemo sae mondo kik ogol malingling makamano. There are politicians who reached out to us to kill the story before it ran. These politicians sit amongst you, they debate with you, they will likely be investigating alongside you, but they, from where I sit, do not have the intentions, the honest and right intentions of members of the public at heart. Magiti Moreki kinde majaten migao mar pur Mithika Linturi to pod oramo dhoge imago weche ma onge tiendgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo ne duond bura mar UDA oketo ayanga chenro mag timo yiero mage mag kor gwenge mochan ni biro tim kidienje adek. Yiero go chakore dwe ni tarik 26, dwe mar auchiel tarik 22 kod dwe mar 8 tarik 10 kod 24. UDA bendo walo jokanya beach mag board ma ochung' ni yiero. Walter Nyambaga Nigeler. Kagiloso kod ute fwambe log tich mar UDA. Bang' bedo kod romo mar jokanyo madito moting'o jatend piny William Ruto, duond bura nolando board mare mar ji abich mochung' ne weche mag yiero e UDA. Listino oting'o Anthony Mwaura, moyier kaka jakom mar board mar yiero, kod jalup ne Veronica Kiberenge. UDA bende walo jokanyo mag boardno kaka Lydia Munika, Jimmy Kaingi, Mary Mutinga, Alake Dida kod Linda Kiome, maduto ne kod ting' mar tayo kendo rango yiero. UDA bende ochopo winjruok bang' ne reme yiero mare ma dwe mar 12 mokalo ni koro gisani ikruok nitiere makare kendo yiero margi mag kor gwenge biro chakore dwe ni tarik 26 ma counties kaka Homa Bay, Nairobi kod mamoko ibibagi yiero. To e kidienyo mar 2 biro bedo kod yiero dwe mar 6 tarik 22 e kama Siaya, Mombasa kod mamoko ibiro yierie jotelo. Migori to kod counties mamoko buora biro bago yiero margi e dwe mar 8 tarik 10 kaka dieny mogik to ibiro time yiero tarik 24 e dwe onogo. Phase 1. On the 26th of April 2024, the election will be conducted in the following counties: Nairobi County, Narok County, West Pokot County, Busia County. Phase 2 of the elections will be conducted on 22nd of June 2024 in the following counties: Mombasa, Uasin Gishu, Nyandarua, Tharaka Nithi, Machakos, Kisii, Bungoma, Siaya, Taita Taveta, Wajir. Phase 3 on the 10th of August, Kiambu,
Embu, Kericho, Meru, Migori, Kakamega. So kamati hiyo itakaa wiki hii ianze kupanga mikakati ya uchaguzi. UDA bendo yiero jokanyo mag duol no mawinjo ng'ur mag jokanyo mag chama. Kalis noting'o Joy Mudivo e kaka jakom mar duol no, to kod jalupne Adrian Kamodho. Moko ma jokanyo mag duol no bende gin kaka Ellen Makone, Yvonne Cherop, Duncan Ojwang, Beria Isaac, Barbara Japan, Njiji Joseph, Zipora Karimi. Jokanyo molap dhogi ndong' ne lemo makombe duond burano e koro jiw mondo tiawre pap mar manyo lemogo. Katend duond bura mar UDA to singo welo makor gwenge man thuolo kendo maoyanga. So kama unataka kusimama kiti mahali popote, hata zile kaunti ambazo tumetaja tunaanza nazo, portal yetu imefunguka, unaweza jisajili. Wale members wa chama ndio watapiga kura peke yao. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni piny owacho ni kod chenro mar timo lokruok e chenro mag obila ma pachoka kaka yor yudo lwenj kedo kod ohand kong'o ma ok opuodhi e pachoka, kosingo ne johalago ni onge kama gibiro ringo ma gidhiye kendo gibi buodho lwet piny owacho. Gachagua nowuoyo e kinde manotimo limbe osiptal ma Avenue County ma Kiambu, kama nolimo e jatend obila ma Juja John Misoi manyiso ne wega kuonde uso math ochuoga sere Jumapil e kinde mane gidhi apedha e gweng' ma Juja. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Kedo gi ohand kuong' ma ok opodhi osebedo kadhi mbele pachoka kuom ndalo bura ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro singo rido lwenyni e konde duto ma pachoka. This war must be won and there is no stopping until this menace is eradicated. It may take 1 year, it may take 2 years, it may take 3 years. I want to confirm for the term President William Ruto and I are in office, this is a continuous fight. And there will be no drinking during the day. Let people go and work. Let the bars open at 5. Those who want to sell good alcohol can sell up to 11. From there, people can go and sleep so that they can wake up sober the following day. Gachagua golo siem mager ne johala ma kuong' ma ok opodhi, kowacho ni onge kama gibiro ringo gidhi, ka olero ni piny owacho ni kod chenro mar rido chenro mag obila ma pachoka kaka yor jiwo lwenj kedo kod kuong' ma ok opodhi. And I want to assure our officers that the Presidential Task Force on Police Reforms was presented to the President. The recommendations were accepted and they are being worked out. And from July 1, their terms of service will be reviewed by 40% progressively in 3 years. Again, we are looking at insurance for our police officers who get injured in the line of duty. Again, those who lose their lives in the course of duty, we are having a package that will take care of their families so that they don't suffer. Gachagua ne uwe kinde manotimo limbe osiptal ma Avenue e sub-county ma Juja e county ma Kiambu, kama ne odhi lime jatend obila ma Juja Peter Karanja manyocha oyudo hinyruok chieng' Jumapil kinde manoriko gi timo pedha ne kuong' ma ok opodhi. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight. Weg kuonde uso kuongo e gweng' magochororo nochwe gi asere e chonge kanyaka sani. Laktar mar osiptal noyango ni ngimane ni kama ber kendo odhi mbele gi yudo thieth. The nature of the injury was an arrow that was shot through the knee, the left knee. So the arrow was almost halfway through inside. You can actually see it very clearly on the x-ray. So the surgery had to be a little bit invasive because you couldn't explore the whole part. And there's something called a patella, which is a small bone right at the knee. It had also been torn. So the Dr. Chege, the orthopedic surgeon, had to go in, explore, repair the patella, and also just remove the arrow as well. He's very well. He's happy. He's actually talking. He's feeding well. He's back to his normal feeds. So he's recuperating very well. Achich maitudo gi hinyruok mar Peter Karanja no dine otesendo obila ma Juja kuom ndalo apar mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed dhi mbele gi timo nonro mathoth. Matimore kako machielo e kaunti ma Kakamega, achije 27 manyocha omaki chieng' Ngeso ka itudo gi monjo tesendo obila ma Koyonzo kendo okelo kethruok nochwali e Doma Mumias kama jotim nonro nokwa mondo omigi thuolo gi med timo nonro e wi burano. Ka burano ibiro win tarik 17 dwene. Achije go nyocha omonjo tesendo obila no kang'ur e wi rochruok mar arita. The prosecution was not ready to read out the charge sheet.
They have told the court that they are doing more investigations, and they requested that the plea be deferred to a future date. So we are not opposing the application because they allowed us to plead for the leaders of the accused persons on bail. Nowegi thuolo gi rambun mar siling 20,000 kata omenda ma achieng' mar siling 5,000 moro ka moro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV gi ripodno mar Lydia Okeyo. Tero wa yweyo mokwongo weche manyien. To kapok wadhi e yweyo no, weche mabende medo donjo ma medo luwo en ni jalup spika mar kaunti ma Meru kocha chande oyudore masira makoch mar apaya. Jalup spika mar kaunti ma Meru nyako Ramogi oyudore masira makoch mar apaya iluongo ni Mwenda Ali, kendo ring kode e od thieth mapiyo piyo. Yu kode od thieth kalure kod masira motimore e gwenge mag Ena e apaya ma Meru ka biro e boma maduong' ma Nairobi. Kendo nyaka gi sani ma wiye ma wayudo en ni nyithinde ariyo manyiri to wito ngimagi e masira no, kendo koro ni entering kode od thieth mondo kung ngimane kalure kod masira mawiro no. Ma en wach mwamedo luwo ni nyako Ramogi kalure kod weche mane bende wakilo motelo motenore kod weche mag maseche mag apaya ka wabiro medo dhi nyime. Ma bende timore kinde ma NTSA medo kaso e apedha margi e weche mag derepe mar riembo ka ok oluwore gi chike mag apaya. Kaka gimedo donjo kaka Ramogi TV kelo negi achiel kachiel. Sirikal otimne dakteche dwachgi nikech dakteche e Nyasaye mar ariyo e piny ka. Caroline kawuok Kadem Got Kachola ema wacho kamano. Nyaringa Alfred Oluoch kantiere Sori Karungu wacho ni sirikal owinje ywak lakteche jotuo koro hinyore. Okero kamano ahinya. Makamu wacho ni jatend piny koro owinjo wuog oko mondo miyo ne ni ng'anyo chung nikech jopiny hinyore. Wacho ni kik owe jopiny hinyre to ene mana chamo muma mar rito ngima jopiny kod mwandugi. Ma owino Kamino Molo mar Ngodhi jatend piny wuog oko mondo miyo donjre wach mar lakteche jo watho mang'eny. Apaya bende tieko wachom kanye. Mano owino Kamino Omolo mar Ngodhi emowuoyo no. Eriko Nikodemo kawuok chonge Kanyamkago wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya kendo sirikal matiende ni sirikal dwa timo gimoro maling'ling' momiyo gidwar jofwambo mondo ogol gik ma ging'eyo mang'eny. Okay? Mano wach ma en bendo penjo ka ok ang'eyo mano pache. Awuoro kaka jatend piny William Ruto ling ka ng'anyo mar lakteche te dhi nyime en odich gi pango yiero mar duond bura mar UDA. Kare jopiny to ochuone be adier. Fredo Osuru mar Dandora Phase 2 ema wacho kamano. Erokamano ahinya kuom yuoro kendo keto Ramogi TV namba 1 e weche manyien ma wakelo ni. Ka bende no ka Honorable lungo ni Asnas Nyaramba neno achiel kachiel ka entiere Minnesota USA. Kasto Ayany Benbela japuonj mar Nyandemra bende neno wa ne gwenge mag Kobwaye. Omora nya Samuel Manyakwaro lweny bende nitiere ka. Erokamano nyaka achiel kod Evelyn Jack bende neno wa gi Ndonj Otieno Victor. Wote gi ng'eny. Abiro medo lidho gi kaka wamedo dhi nyime gi kinde ni to adhi e yweyo madundo. Pod en mana oimore e Ramogi TV. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa tuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available
to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Tinto itikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mndu arumu yakombwa andi mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate anenenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial star 487 star 1 hash or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Machini kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien ka koro wadonjo weche motende kod arita. Ogai mar obila Jafet Koome ogolo siem ne joma okone siro timbe maundu manyandwat mahoro mar okak kendo miyo joma maundu go bedo kod wang' teko makoro gimonjo nyaka mwandu mag sirikal. Koloso kabarnet bang' romo kod apisas mag arita e kaunti ma Baringo, Koome oyango ni maloyo jamni 11,000 manokwalo oseduok ne wegi kamaromo bunde 184 maneni lwet joma maundu go bende oseduok e lwet sirikal. E ote mare ne joma maundu manyayo kwe jamni nyandwat mar okak ma bende okone sano oselokore jonjore kaluwore kod timbegi mag ketho mwandu mag piny owacho koting'o lai mag teko sitima. Ogai mar obila Jafet Koome osemo joma maundu go ka onyisogi ni ndalogi orumo. Hawa vijana wamepita kiwango cha kuitwa bandits. They are actually now terrorists. Kwa sababu juzi tu ni jana tumeona wameenda kwa laini ya stima ambayo inapeleka stima kule Ngalatuko. Wanachoma vikingi ya stima. Enough is enough. They have crossed the red line. Koome manobago romo kod apisa mag arita ma Baringo e boma ma Kabarnet osiemo jotelo masiro joma maundu go e dhoudi ma giwuokie ni bar sirikal biro makogi kendo ok bidewgi. Watu ambao they endowed in society wako sawa, wako na mali, lakini wanahusika in terms of financing these activities. We are not sparing anybody, whether from all the way from Turkana down to Baringo, West Pokot, Laikipia, Samburu. You are financing these youths to cause havoc. We are going to deal with you without fear or favor. Oyango ni nyaka gie sani maloyo jamni 11,000 manokwalo oseduok ne wegi kamaromo bunde 184 mane nitie lwet jopiny ataro mar chik bende oseduok e lwet sirikal. 11,000 animals stolen, recovered by the security agencies. We have been able to recover
illegal firearms 184. Magi timore kinde ma gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, nyawargi ma Baringo Benjamin Cheboi kod gavana ma West Pokot Simon Kachapin ne obago romo e kaunti ma Elgeyo Marakwet mar yango kenge mag thiro maundu ahinya e alwora ma Kerio Valley. So now we are saying we are branding all the animals, especially within the region, and the brand shall identify the county, the sub-county, and the ward, and the owner. So that if we find a branded animal in Chesegon and it's coming from Bartabwa, then we know that was stolen from Bartabwa. Gikoni achiel kuom chenro mag idhi miyo pek en yawo apeyni mondo kony apisa mag arita timo pedha mar rakruok kod jomaundugo. George Bati, Ramogi TV. Chenro mar kwe yadha suna ochakore yanga e kaunti ma Migori ka chenro ne geto udi mayudore sub-counties abich mag kaunti ma Migori. Yadha suna en achiel kuom yore ma sirikal tiyo godo e kedo kod landruok mar malaria e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyo ler ewi wachno. Chenro ni mar go yadh suna ma itimo e tielo mar 8 e kaunti ma Migori ma isiro kod ruogno mar USAID kao kalebo chenrono ma ong'ere kaka kinga malaria kao tende kod piny owacho mar kaunti ma Migori geto ute maromo 164 110 e sub-counties abich e kaunti ma Migori. Jokanya sektor no mathie kao telnegi kod Mawira Mungania matie migao mathieth e piny owacho mamalo ma oriko ni wuo osiptal no manya maraga e sub-county ma Suna West kamoriko ni yawa yanga chenro ni mar go yadh suna ne ojiwo oganda e kaunti ma Migori mondo korwaki chenro ni. Prevalence, yes, the experts have it at 21% for Migori County, and we hope that that rate will go down as all these interventions come into play. All community members in Migori County, in the areas that we shall be undertaking this exercise, to really cooperate. We target to protect over 652,000 persons. Looking forward to a great 24 days, which should help us bring down the burden of malaria in Migori. Oganda okon mondo koro were kod miriambo ma osebedo ka ifuongo ni yadh suna ni kelo chwarni ka achiel kod midhiero mamoko. Yadh suna mwago ni bokwachon wadwa ni kwago ne ng'ato yath to en gi myths around it. Nyakwa health educate mondo understand mondo wa listen wawinjane ni en gi challenge mane momiyo kodwaro yadh suna. Apisa no ma ochune chenro mar kedo kod malaria e kaunti ma Migori France Ngere ne owacho ni oganda onego ti kod yore duto ma kedo kod tuo mar malaria ma oting'o kata ninde bwonet. Okonyiso ni kwago ute yath to jikoro wetiyo gi net gigi nyaka dhi kamoro achiel. Lipot yango ni kata beni piny owacho osebedo ka koro chiwo net ne oganda e kaunti ma Migori mana tamalo 60 kende ema nindo e bwonet. Ji nigi net to net use Migori County it is not very good. To coverage is very high, over 91%. Kaka sani net mwan wachiwo, our coverage is 91.8. Piny owacho medo tiyo kod yore ma opogore opogore ma oting'o mano ma chiwo chanjo mar tuo mar malaria kaka yo achiel ma kedo kod tuo mar malaria e kaunti ma Migori. We are doing vaccination to prevent malaria. We are doing even environmental management, just taking care of the stagnant water where mosquitoes breed. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties e Kenya ma pod nitiere kod ting' mapek mar tuono mar malaria. Lipot yango ni 21% mag oganda e kaunti ma Migori gamo tuo mar malaria. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi nyaka sani ma ok tin ne dhano 32,845 osenegi ka 75,392 bende oseyudo hinyruok nyaka ne lweny mag Gaza chakre. Israel kata kamano olero ni ji maromo 1,200 ne onegi e monj mar Hamas notimo tarik 7 dwe mar 10 mar 2023 ka jolweny maromo 256 bende osewito ngimagi nyaka ne operation mag Gaza no chakre. Eric Ounda nigi ler mar wachni. Jatend piny Israel Benjamin Netanyahu ochiwo ler ni monj mane ochwe onego dhano 7 ne ok en gima ochan. Jogo mane owito ngimagi ne gin jotij kambi machwalo chiemb kony ma ong'ere kaka World Central Kitchen mayangore ni wuok e piny Amerika. Ei jogo mane owito ngimagi, ng'at achiel ne oyangore kaka raia mar pinje 2 ma bende idendo ni dual citizen ma en Amerika kod Canada, ka moko ne wuok e pinje kaka Australia,
Poland, United Kingdom kod Palestine. Gino bende ne omiyo piny Israel ochungo operation gino ma osebedo kadhi nyime, kendo gilero ni gibiro timo nonro margi e wi wachno. Wachore ni kit nekno nyalo keyo lwenyno e pinje mamoko. E kinde ma magi dhi mbele, od fwambo mar piny Iran ochiwo ler ni piny Israel ne omonjo mbetre mar Iran e piny Damascus, Syria, ma ochwe onego jotich mag mbetre mathoth odiochieng' manyoro. Kaluwore kod lwenyno ma osebedo kadhi nyime, jood bura mag piny Israel ne ogoyo ombulu masiro paro mar chik ma ka opuodhi to biro yiene jatend pinyno Benjamin Netanyahu mondo okum od fwambo mar piny Qatar ma iluongo ni Al Jazeera mondo kik tim tijegi e pinyno. The IDF have revealed that Al Jazeera journalists and Hamas terrorists have often been one and the same people. Hamas awarded Al Jazeera winners for their coverage. So we say very clearly, freedom of the press, yes. Freedom for jihadis, no. Kata kamano, geno mar kwe pod nitie ka tielo manyien mar twak mar kelo kwe igeno ni biro timore e boma ma Cairo e piny mar Egypt. Mae kaluwore kod od fwambo mar piny Egypt ma iluongo ni Al Qaira. Eric Ounda, Ramogi TV. Ramogi mano Eric Ounda kamiwa weche matimore pinje maoko e lweny ma Gaza kaka chung medo bedo kachiel kod kwan mag jogo moseyudo hinyruok joma osewito ngimagi kaluwore kod lipode mopogore opogore. Kod okenge manyien imedo keti kinde mar riwruok mar pinje piny mangima medo keto okenge mag neno ni ochung lweny kendo ji obedo kod kwe. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango siganda gweng' mong'ere kaka Kogweno British. Jafwambo marwa Millicent Odhiambo nonowa kaka nying mar Kogweno British mane karachuonyo ne ochakore. Nyakwaramogi, mana kaka pile ndichario manyien, arwaki e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapaplo mar ng'e gwenge ogolowa e kaunti ma Kisumu, ofuyo kodwa nyaka e kaunti ma Homa Bay e gweng' moro ma iluongo ni Kogweno British mayudore e sub county mar Achuonyo North. Machiegni mana kaka pile wachako kod paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi gin kaka giparo kaka nyingno ma Kogweno British ne obiro. Gimo miluongo ni jo British, the paramount chief iluongo ni Paul Mboya. He was the first African chief mane odhi obet gi Queen Elizabeth the late e office kata e palace ne ma England kocha. Koro from there no duogo dala to kelo the lifestyle mar the Britain lifestyle. Be it rwakruok kaka ji ne rwakore kaka yani lifestyle in general kata kit chiemo. Koro ne ji ochako luongowa ni jo British kalure gi lifestyle, even kizungu en gima ne yote dhowa. Karan sani ka chako wacho kizungu tanya bago. Wadongo ka winjo kilongo ni gino British, gimomiyo ni luongo wa kamano. Wuonwa nohero gi jo British. Because most of the things man dalawa kuonde gi gin from picture man okaw from the British government. Koro man mane kaka ng'e maduong'. Gweno British gin gi kopi wasungu. Gisiko ka giler gik magitimo chanore mane momi luongo gi ni Kogweno British. Gimomi iluongo jo Kogweno British ne en jaduong' ruoth Karachuonyo miluongo ni Paul Mboya Wuda Koko. Paul Mboya Wuda Koko emomiyo iluongo jo Kogweno British. Nikech Paulo Mboya ne ng'ama riek kendo ne en ng'ama nodhi skul mar ariyo, ne en ng'ama ne sirikal oluoro. Kendo Paul Mboya kane jo British obire piny Afrika kama gidwaro ng'ato, to ng'ama ne gikawo mane jo British odhi godo mane gineno kane en ng'ama riek ne en Paulo Mboya. Bang' winjo pach jogweng' e wi kaka giselieko gino mademi dechak gweng' ni Kogweno British, we koro wawinja nena kuku mar wach kotino kod nonro e wi kaka nying mar gweng' ma Kogweno British ne obiro kendo kaka nochakore mong'iyo kamano nyaka chieng' kawuono ni. Nying mar Kogweno British nowuok ka chief musomo moango dhi loka ne iluongo ni Paulo Mboya Wuda Koko, ruoth ma e budho kadero. En ema nodhi loka to ka noduogo
to jo British nowacho ni en ema romo, koro en ema noduogo gi nying mar Kogweno British, kech en chief moango dhi loka higa mar 30 wiye. Chien kucha dala Paulo no kane kata manosewe ruoth, dala Paulo ne en dala malich mirito mana gi askeche man go gudu mar chapo bunduki, gudu makwar man gi usne. Orite nyaka koro kanyo modok odonje weche mag misen ma koro ndalo magoto igeni no dak mana Kisii. To ne en gi mier ariyo, dala achiel ne Nyakongo ka, dala achiel ne Gende. Koro kaka dhano nobedo gi mon, mwalo kama nobedo gi mon, to dala ne maduong' mamalo to ne en mana gi dak achiel. Ramogi bang' winjo nonro mar gweng' ma Kogweno British ma oyangi ni ne obiro kokadho kuom ng'iyo mar jaduong' Paul Mbuya Wuod Akoko kod jopiny jowagunda ma British. Bende nitiere kit nyadhi mar ngima jowagunda mane Paul kata jaduong' Paul ne okelo mapod nitiere e ngima jogweng' ma odak Kogweno British. Kane Paulo Mbuya oa loka to nokelo gimoro ma pod ni e Kogweno ka, ne kanodhi loka nowacho ni ng'ama jakogweno ok bed gi jealousy. Koro mano ero e kit jo British. Most of the things wanena somo, mostly somo no ka copy from the British system of government. Kasto luruakruok gi kit kaka ne gidak, kaka maybe design mar government roads kaka kidhi Homa Bay, that all there. Mano en mano gine. To gweng' ma Kogweno British ong'ere kod tim kata wach mane? Gimong'ere godo kabisa en ni gin jonyadhi en ng'at lifestyle kata an kuneno kaka rwakora en gima jomondisore sate gin jomohero ngima maber, dak maber, kata in terms of education ki ing'iyo gweng' kanyo biro yudo ka kanyo moting'o ji mang'eny mosomo ma e gwenge ma Karachuonyo kanyo. En emo oaka oluonge kaka wendo, ma en achiel kuom welo manodhi orwako ne Nyar Kingi Ogudu higa 1953. Koro mane gimomiyo nyadhi maduong' ahinya, nikech koro Paulo koa kucho to ji onene ka ng'ama lich nikech owuoyo gi jo British kendo owuoyo gi dhok ma jowagi ne ok ong'eyo. Jakogweno wang'e wang' nyalo bukore abuka morwak sut kabisa ka ng'ama dhi wuoth. Obiro ba abaya, moro nyalo dhi ba Kindu, moro biro ba Orianka, kendo doka ng'eni jomoko ok rwakre, tirwakori kama dhi kanyo. Gin girwakore arwaka kamano kendo matek kabisa, motwe tai to onge kama odhi obiro en mana nyadhi. To sedongore yo machalo nade? Wajokogweno tichwa maduong' kabisa. Jokogweno gin joma puro, wapuro njiugwe Kogweno, kaeto kendo wachwe lo, watimo gik moko matindo tindo machalo kaka chwech pur. Koro mage development mwaneno ka timore e dala mar Kogweno Riang'. Kamiluongo no ndago ne chon ne nokete lek mane ji kwae dhok, to joma ne chon ahinya be ne iyude rech. Joma mine machon ne remo kanyo to yudo rech. To ka koro ne okethore to koro en mana lum mane igedogo. To chik be ne ok oketi, en kidhi gima nomiyo iwacho ni mago jo British gin ng'ata modhi ng'ado lumbno. Onge vikwaso moro miketoni. In kidwa gedo to idhi ng'ada lum, iwacho ni dhi ng'ad lum ondago tigeda. Gima ne Paul Mbuya okelo maduong' ma bende ochak nyaka nyinge en kama nong'ere kaka Nyakongo Polytechnic, but sani iluongo ni Paul Mbuya Vocational Training. Koro mano achiel kuom dongruok manobiro nikech wach mar Kogweno British. Yes, gweng' kanyo. Chiro nitie chiro miluongo no Oyuma, nitiere skul bende iluongo ni Paul Mbuya Secondary School, nitiere chiro Oyuma ma bende ni Kogweno British, kendo bende sani gima ber mano chako biro nikech Kogweno British en irrigation scheme kata wach mar oluch Kimera ma bende better part of it okalo Kogweno British, kendo jowa sani timo agriculture makata kidhi gwenge ma Kital ibro yudo kipidhe mchele, ipidhe gik mopogore
opogore rabuon, rabolo. Yes. Oriang bende en chich dhok maduong' ahinya ma yudore e gwenge ma kugweno British Oriang. Kendo kidhi kata Potari bende kama mine chwe agulu. Mana kamano nyaka Ramogi gi kanyo wachopo godo e giko matilo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' ma kawuono kendo wachako yudo nonro mar gweng' machielo to mana kowuok e kaunti ma Homa Bay, gweng' mochak kokadho kuom nying pinje jowagunda. Mokwongo ne Norway ka kawuono en kogweno British. Ka ok kamano nyaka Ramogi sani kiwinjo ka ng'ato pakre ni en jakogweno British kata nyakogweno British in gi lony kaka gweng'no ne obiro kendo ne ochakore. Yiena mondo agoni oriti masani warom kendo juma manyien e seche machalo kod magi ka kelo ni nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma. Millicent Adhiambo kuom lipota motende kod weche ma koro miyo wang'iyo gwenge kaka nochak gi nyinga. Winjo ka jiji ja British wacho ni dipoko bago ji gi dho sungu kata dho liech. Jiji ja British kikibaga oganda gi dho sungu. Erokamano nyaka Ramogi. Kinde ni yaneno ka Dorsila kutoka Mohaka wacho ni rais unafikiria nini na wananchi kweli, kwani 2027 watu hawapigi kura tena juu hamtaki kusikia sauti za madaktari. Penjo kamano. Gladys kwayo ne jogo moyudo hinyruok chang mapiyo wacho ni wuok Kisumu Rabuor. Ramogi lera gone anyuola moito nyathigi Musa Antoto. Erokamano. Kaka jonjore wangi tek magigoyo nyaka obila ma Jeremia Okeyo wuok Asego Kanyada ane mawuoro wachni. Jeremia kata Jeremiah mawuok Asego Kanyada. Jeremiah Okeyo wuoro wach mar kaka jonjore timo wang' teko magigo nyaka obila. Triza Nyakacha wuoro gik matimore e pinyni. Jotend piny bende oling'aling'a thi. Wuoro gi Ramogi tini neno maler ahinya, lakini sirikal owe saka ola thuolo dhi mbele mondo masiche mag apaya odog chien. An nyakwara Nyasegege. Ok ang'eyo ni mato tudo nade. Seche moko bende ji wacho mopogore nyaka Ramogi. Omiyo onge tudruok moro amora gi paro ma samoro igolo e Ramogi ka. Omiyo kindike marito wach kaka wawacho ga pile. Gie kinde ni yiena mondo wakaw yweyo mapiyo kaduogo to an kod weche mamoko mane Ramogi TV. Weche manyien mag Oyimore. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Machini ya Ramogi odonje weche mag ohala. Kama oyudo ni jolupo ma Homa Bay ojiw ni mondo mi obed motang' e kinde ma koth mapek osekor ni dhi bedo ka chwe e pacho ka. Jolupo e kaunti ma Homa Bay onyisi ni mondo mi kik dhi e chenro mag lupo e kinde ma lwasi rach mar thiro masiche mag nam ma ikelo e kinde ma yembe kudho mapek e alwora mar nam Lolwe. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan bende okoni nitiere gwenge mathoth ma oula thoro dare jopiny e kinde ma koth ng'eny, kendo koro jopiny go jiw ni mondo mi one ni gibedo akicha. We are talking about Wangchieng area in Rachwenyo North. We are talking about Pala. We are talking about Kochia here in Rangwe. We are talking about Rangwena and Shauriako areas in Homa Bay. We are also talking about the entire Lambwe Valley and also the Gwasi Hills. So we've already asked our people to talk to and also pass on the information that the weather forecast is that we will have above normal rainfall. This in effect means that the residents living in the vulnerable areas are supposed now to plan for to move to higher ground. Daer mar nyiso jokombe wa mag dhoedhe ni mondo giket yiedhi mag timo rescue standby kendo gichak neno ni kuonde miywa yiedhi oket maber. Bende amiyo gi chik ni koponi gineno ka lwasi ok ber to gitam yiedhi mondo kik dhi nam mondo wageng' masiche manyalo chopo kaluwore gi yembe mabiro kod El Nino. Pauro ne gi alat chiegni pile pile mar kaka koro lwasi chalo, giti gi alat no e nyiso jolupo gima dhi timore. Piny owacho e bwo migawo mar yuto mag nam kata Blue Economy chano chako chenro mag jiwo arita e nam e yor kawo nonro mag yiedhi kaachiel kod masinde mamoko manimo e pi. Ka oloso e mbalariany ma Mombasa e nyasi mar chuogo lony manyasani mitiyogo e yor mbui e rakruok kod midhiero, jatend migawo mar weche mag ohala mag nam Salim Mvurya koni chenrono mabiro chakore bang' nyasi mar Ramadhan ibiro tim nono maonge chudo. Olero ni gitiyo kanyakla gi piny mar South Korea ma oikore chiwo thuolo mag tije ne rowere mani kod lony mag tije mag nam kod mago mag meli. Inspection and registration. Tayari jopo wamefanya proposal ya kuteremsha bei ya hizi seafarer causes ambayo inachangia kwamba zile shipping lines za Korea waweze kuwachukua wa Kenya ili waweze kufanya kazi katika meli zao. Kwa hivyo hiyo pia itachangia sana kuhakikisha kwamba tunaboresha mambo ya seafarers. Main reason why we are having this conference is simply to move from academic to go into innovation. We are proud to be associated with the thing so that we can develop the culture of research and innovation so that we can create jobs. Kausure ni riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF e tudruok gi kod riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF ochako ayanga romo mar twak ewi chenro mag klepe yudo lesen mag CAF. Ka romo no kelo kanyakla klepe mag yawuoyi kaachiel kod mago mag wakeini kendo biro dhi nyime kuom ndalo adek. Jakom mar riwruok mar FKF Nick Mwendwa olero ni romo makamano biro neno ni klepe matugo e leagues mopogore opogore obedo kod rang'eny ma idwaro gi riwruok mar CAF. Riwruok mar CAF notelnegi gi Emmanuel Dasoberi mawuok e piny mar Ghana ma bende olero ni lesen mar CAF en gino ma klepe nyaka bedgo. Developed since 2016, 2017, every year we have made strides, and I can tell you that our Premier League clubs have really done very, very well, bearing the circumstances. As you know, we suffered with the suspension, so that disrupted the whole affair. The rules, I would say, are flexible. CAF does not impose any rule on a federation. What happened is that CAF has its own club licensing regulations. Member associations are supposed to adopt that regulation by picking minimum criteria. For instance, if you are playing in the CAF Champions League or the CAF CC, the Confederation Cup, the requirements you are supposed to meet may be different from national regulation.
Team Nairobi Golf Club oloyo tielo mar prochogochiko mag tuke mag Tana Hill Shield Golf Tournament nobagi kinde nyasi mag Pasaka alap mar Royal Nairobi Golf Club. Team mar Royal Nairobi nido points 14 e round mokwongo, points 7 e round mar ariyo, points 11 e round mar adek kapok gitieko gi points 7 e round mar ang'wen, mano miyo gi points 39 ma kanyakla. Team mar Western notieko thuolo mar ariyo gi point 1 tok joloch bang' yudo points 16 e rounds ang'wen. Team mar Muthaiga Golf Club notieko thuolo mar adek gi points 36 ka Sigona notieko thuolo mar ang'wen. Team mar Railways Golf Club notieko thuolo mar abich. Tuke mag Tana Hill en achiel kuom tuke golf ma osetugi kuom higni 99. Duol mar Kenya Academy of Sports biro tiyo kanyakla gi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy ma yudore e piny mar Spain e manyo kendo gero mich mag jotugo mag adhula ma pacho ka. Jatend migawo mar weche tuke Abamona Mwamba nitiere e piny mar Spain kama obiro keto koke ogirimiti ma biro miyo jotugo matindo thuolo mar gero mich margi. James Opondo nigi ler. Matalanta hela jotugo mahigi ni piny mar 19 biro kawo kinde mar paro kendo puoyo okang' mar dhi piny mar Spain kama ne giyudo thuolo mar tugo tuke mag osiep kaachiel gi yudo tiegruok e tuke adhula mane otimnegi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy ma yudore e boma ma Tarragona, piny mar Spain. Nastic Sports Academy nochako manyo jotugo pacho ka kochakore higa mar 2023. When people in Kenya realize that bringing players here is the right choice because they improve and people are looking at them and they have more opportunities, I'm sure that the people in Kenya are going to realize that this is the right choice to be. And once they know our methodology and the way we work, I'm sure that the people that follow us is going to get better. Ma en mana chakruok mar gigo matend migawo mar weche tuke osechako kotudore gi gero tuke adhula. Kanuweyo e piny mar Spain kinde mane ochopo keto koke ogirimiti gi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy, jatend migawo mar weche tuke Abamona Mwamba nolero ni keto maino e kidienje mag jotugo matindo e gino mabiro konyo Kenya e chopo lek mar tugo e tuke madongo. For me, bringing our youngsters here is an opportunity for them to start knowing football from 7D. And I was just telling our boys here that when some of them came here, they must have come here really feeling, oh, we are the under-19 creme de la creme from the Talanta Hela tournament. We must really be on top of the world. Then you come here, then you realize the world is a lot bigger than Kenya. Jotugo mane odhi e piny mar Spain noyier kowuok e tuke mag Talanta Hela ka ikruok bende koro iketo mar miyo gi thuolo mar dhi tugo e pinje ma oko e kinde ma sikunde okawo yweyo mar dwe mar 8. Dorina Dhiambo ma en jatije duol mar Kenya Academy of Sport olero ni tim mar nyiri biro dhi nyaka e piny mar China e medo tiegruok margi. We want to keep the momentum, like for example during the August holidays we have to bring in, even if you are bringing foreign teams to play with them, we want to do that. We're also looking at China. China plays well in girls football, and these ladies can be taken under 15, 17 and 19 can be taken for a 2 weeks tour to China for development. Thuolo koro chiw ne jotugo duto matugo pacho ka achiel gi pinje maoko. Duol mar Kenya Academy of Sports biro luwo ndache jotugo duto kendo gwelogi e tuke ma opogore opogore. Jeremy Bisau e jatugo mokwongo yudo thuolo ni bang' riwore gi tim mar Talanta Hela kowuok e piny mar Ingereza kumotime tiegruok mare. A few months ago, and we kept an eye on Jeremy, made arrangements for Jeremy to join the team here because we wanted our under-19 coach to have a closer look at him. The reports I'm getting that we actually made the right decision to send Jeremy here because he has caught the eye, and he's a youngster that obviously could develop into something really formidable. Thuolo makama bende biro chwal ne jotugo matindo ma jonyuolgi wuok Kenya kata doko ni gitugo e pinje mamoko. James Opondo, Ramogi TV. Okoromo kakoro watieko to wang'iyo motende kod weche mag tuke mag adhula e pinje mag Saudi Arabia kocha. Kama klab mar Al Ahly nolo klab mar Al Ittihad gol 1-0 kendo mako motegno thuolo mar adek e tuke mag adhula mag piny Saudi Arabia. Jaloyo Firaz Al Buraikan noloyo golno e dakika mar 34.